Erokamano nyakwara Mogi kuom keto Ramogi TV otieno masani arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mago imore achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamoro amora ma intie. Bed thuolo mar bedo kada chakruok nyaka giko. Ka bende miya pachi namba en 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Mokwongo wail thuond weche. Wuol mar IEBC olando ni jatatije Hussein Marjan Hussein koro wuok e lemono. What they did is not right because the wrong cannot correct another wrong. Jopinyo wang'o ute auchiel e dala gi japuonj ma itudo gi nego japuonj machielo manosedhi e rutaya e gweng' ma Wikawiti e Irangwe. Tend Azimio la Umoja ogwelo Kalonzo Musyoka kaka ogai ka jaod bura ma Super South Karoli Omondi kaka jagoro margi manyien. Tire buge mapoko chope skunde. Aparo ni okwan kendwa lakini poko yudo buge mekwano, buge me Kiswahili to gi sciences. Somo pod digni e klase grade 10 kaluwore ni mwandu mag somo kaka buge poko chwale sikunde moromo. Machiegni nyakwara Mogi jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips, nyinga en George Bati. Jatatije mar duol matayo yiero kod kewe pacho ka IEBC Marjan Hussein Marjan ogwetao ka owuok e lemono. E barua ma ondiko ne jotije mag IEBC Marjan oyango wuok mare kendo ka opuoyo thuolo ma osebedo ka omako e lemono. Marjan ne odonjo e IEBC dwe mar 4 2015 kaka jalup jatatije e kabang'e nomako lemo kaka jatatije. E barua no Marjan ojiwo jotije mag IEBC mondo ket maino e neno ni gitayo chenro magi e yo maratiro kendo kik donjruok kodgi. Kowuok e mano to en ni kuku mar tend Azimio la Umoja otimo lokruok e wi moko kuom jotende kendo ogwelo Kalonzo Musyoka kaka ogai ka jaod bura ma Super South Karoli Omondi ogwel kaka jagoro margi manyien. Karoli Omondi dhi kawo kar Junet Mohamed ma osebedo e kom makamano chakre 2022. Lokruok makamago biro kata odoko ne riwruok mar Azimio okosebedo gi duol e weche mag siasa nyaka ne ODM riwre kod UDA e sirikal mar broad-based government. Chris Owino nigi ler mathoth. Romo mar kuku maduong' mar tend Azimio la Umoja mane otimore tarik 2 dwe mar 2 higani, tend Azimio ne ogwelo ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kaka ogai manyien mar Azimio, jaod bura ma Super South Karoli Omondi kaka jagoro maduong' mar Azimio kod Philip Kisia kaka director maduong' mar Azimio. Kalonzo Musyoka dhi kawo kar ogai machon mar Azimio Mosni Raila Amolo Odinga e kinde ma Karoli Omondi to dhi kawo kar Junet Mohamed ka Philip Kisia to dhi kawo kar Raphael Tuju. Kuku maduong' mar Azimio ne oting'o ogai machon mar Azimio Mosni Raila Amolo Odinga, jatend piny machon Uhuru Kenyatta, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, jakom KANU Gideon Moi, ogai mar NARC Charity Ngilu, jatend DAP-K Eugene Wamalwa, Wafula Wamunyinyi kod ogai mar PLP Martha Karua. Martha Karua kata kamano ne owuok ayanga e riwruok mar Azimio higa mokalo. Jokanyo mag kuku mar telo mar Azimio ne gin jatend migawo mar riwruoge Saka Wycliffe Oparanya, jalup jakom Jubilee David Murathe, kaachiel gi director maduong' mar Azimio Raphael Tuju. Raphael Tuju kata kamano nyocha ogwetao e lemo makamano e juma mokalo. Pod ok oyangore jotelo mage manyocha ogoyo kom piny e romo mar tarik 2 dwe mar 2 higani kendo kelo lokruok makamago bang' riwruok mar Azimio bedo otanda mar midekre kuom thuolo malach. Azimio osemana bedo e kalatas nyaka ne duond bura mar ODM riwre kod sirikal mar broad-based tok ng'anyo mag rowere mag Gen Z dwe mar 6 higa mar 2024. Bang' duond bura mar ODM donjo sirikal mar broad-based, duond bura mar Wiper, DAP-K, Jubilee kod PLP ne ochako safar manyien mar siasa kendo loso riwruok mar siasa kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua. Kata mana moko kuom jotelo mag Azimio osebedo kanyiso johera magi ni Azimio ne orumo tok yiero maduong' mokalo. Gwelo mar Karoli Omondi biro ndalo machuok kende bang' Karoli wacho ni odhi wuok e duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong' mabiro, kaachiel gi chudho winjruok mar ODM kod UDA mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro.
Koro weche ODM to kadwa ka chike ita. Yes. Ni ng'ato dwa lecture about ODM. Mi lecture who are you? Who are you? In supporter go kura. Inge nitie jomo tingo ODM monge weight mar ODM what it is. We joma sani odonjo kwasegero ODM wan gi structures political party funding nitie joerowa ODM duong. Ne wane ODM ka waonge anything. Nyocha gitemo riemba. Raila manosiep na be koro onge. Officially abro ndiko ne gi barua mondo koro ging'e ni atoto I will not seek to defend my seat. Kata David Ochieng notimo mana kamano. Embe ndalo moko nondiko ne gi mana barua politely. Wase work together koro nyalo were gi ka wadhi uru mbele. Onge gimoro marach ni ng'ato dwa nyisi ni kiwuok e ODM to koro ng'ama rach. Mago siasa maonge ka. Wan wachako gi Raila, Ford Kenya, NDP, KANU, LDP, NAC, ODM. To onge mane tek kaka we Ford Kenya mar Jaramogi. Magi yot. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Udwane weche mag siasa nyako Ramogi ka yiero kayo machiegni duond bura mar UDA osechako iko jogegi madhi chung kalaro kombe gi otiko mar duond burano. Josiasa mopogore opogore osewuok oko mar manyo otiko kendo nyiso dwaro margi dhi laro kombe mag siasa. Moko gin nyinge manyien e siasa to moko gin jotene mane osebedo e kombego e kinde mokalo. Kaka jafumbo marwa Cleophas Oluoch lero no nyako Ramogi josiasa mag UDA ma osenyiedhore oko oriwo koda ka Evans Kidero madhi manyo kom mar gavana e kaunti ma Nairobi, Dr. Mark Matunga gi Odoyo Widi mageto kom Homa Bay, Eddie Komundi Anyanga gi Frederick Ogenga ogenda manyiso mosenyiso dwaro margi mar dhi manyo kom manyatike e kinde jotelo mamoko. Romo kayo kendo jatend piny Kenya William Ruto ochano romo gi ji ma olap dhogi osendong ne kombe mopogore opogore ka gigeto yudo tiko mar duond bura mar UDA e yiero mabiro. Romo no idhi bagie kar jot mar jatend piny Kenya man bure Nairobi. E piny Kenya mangima e duond bura mar UDA kom gavana oywayo jochung maromo 149 ka kom seneta oywayo jochung maromo 279. Jod bura mag county kata woman rep gin 323 ka kom mar jod bura ni kod ji maromo 1372. Kom MCA oyudo ji maromo 10230 madwaro chung. To counties makaluo ywayo jochung adi e kombe ahinya mano mar gavana. County ma Homa Bay ni kod ji 3 e kom gavana, ka Migori ni kod ji 4, Siaya ji 2, ka Kisumu tonge ng'ato ma ochung gi UDA. Boma ma Nairobi bende en moro ma wago e nyong'ong. Kom gavana gi jogo madhi tiyo gi otiko mar UDA oywayo ji 9. E iye kanyo Gavana mokwongo ma Nairobi Evans Odhiambo Kidero onyiso dwaro mare ka gavana masani Johnson Sakaja bende oketo nyinge kompyuta ni odhi chung gi UDA kendo yiero mabiro. Wamenyo counties makaluo ni jochunge kom gavana gi gin jomage. E county ma Siaya, Engineer Nicholas Gumbo Wajonya kod Oduor Millicent Odhiambo ochwalo nyinge gi ka gin kod dwaro. E county ma Homa Bay, Ogutu Mark Matunga kod Owidi Kavins Odoyo onyiso gombo mar telo ne county no e otiko mar UDA. E county ma Migori, jolar kom gavana gi otiko mar UDA oting'o Ochieng Pamela, Ngao Joseph kod Marua Rebecca. Ka opogore gi kom mar gavana, jimamoko bende onyiso dwaro mar laro kombe mag od bura gi otiko mar UDA. Kar chung od bura mabondo man Siaya, Thomas Andiwo onyiso dwaro ka Yugi Frederick dhi chung gi UDA e kar chung od bura ma Ugunja. E county ma Kisumu, jochung mopogore opogore wuok oko kamoting'o Joshua Nyamori madhi chung Kisumu Central, Collins Ochieng Nyakach, Ayugi George Kisumu East, ka Ogendo Richard dhi dok temo Kisumu East gi UDA. Anyango Paulins Ochieng Nyakach, ka e kar chung od bura Maseme Weda Ambrose odirore pap. Kamachielo e county ma Homa Bay, ji odonje pap kendo nyiso dwaro margi. Nyinge ma imenyo e kom od bura mano mar county kata woman rep e county ma Homa Bay gi otiko mar UDA gin kaka Tabitha Nyandiek kod Ndinda Grace. E kar chung od bura ma Homa Bay Town,
Ogindo Martin oketo nyinge listi, Karachuonyo, Odemba Karelus kod Obuya Kennedy biro laro tiko mar UDA. Kar chung od bura ma Kasipul oywayo jochung' kaka Rocco Philip kod Vikins Bondo. Kasuba North oywayo Silas Jakakimba kod Ochola Steven manie listi mar jo UDA ma ochung'. Kaunti ma Migori ni kod ji mopogore opogore e kombe mag od bura. Kar chung od bura ma Wendo ni kod jochung' kaka Opio Jared mane en jaod bura machon ma Wendo kod Iska Oluoch. Kar chung od bura ma Nyatike bende oywayo jaod bura machon ma kono Edik Anyanga kaachiel gi Dula Shilton. E kar chung od bura Marongo Okelo Dorothy Atieno, Ojwang Hillary kod Zata John Baraza. Magi duto biro rakore kagimanyo tiko mar UDA. Suna East okelo kanyakla Wuoro Ranga Nancy kod Kihali Andago. Magi duto dhi chung' kageto tiko mar UDA. Suna West ni kod jachung' Ojwang Kikuno Frederick. E kar chung' od bura ma Uriri, Eugene Evelyn Auma kod Kennedy Kisia biro laro tiko mar UDA. Sani koro wenge duto ket mar neno ni tok romo makiny e kar jot mar jatend piny, wuoth mar sero ombulu biro dhi nade. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche omenda ochako kawo pach jopiny ewi uso bath kambi mar Safaricom ne kambi mar tudruok mar Vodafone. Jopiny okone komiti ni kochuno ne nyaka us kambi mar Safaricom to mondo pesa ma oketi kata pesa ne ma owuok e uso makamano oketi ne dongruok manyalo kelo yuto ne jopiny. Walter Nyambaga noluwo sigana ni kendo mai report. Nyim komiti mar od bura marango weche mag omenda ma ochwe kom kod jaod bura mamolo Kimani Kuria kama chendo mar kawo pach jopiny ewi uso mar pok sirikal e kambi Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone. Chendo madhi kawo jumbe ariyo e counties Pradek. Kama hii pesa itaenda na kusaidia kasi kama hiyo kufungua hiyo manjia na ile ya barabara, tutai support na kusema ni heko sababu wause watengeneze lakini trust iwe. If you listen to Kenyans, what they are saying is what they are asking for. Hata wengi hawapingi. What we are asking for is accountability. Can the government assure us of accountability? Wakati wanaenda huko kusoma na hatuna pesa ya kulipia hawa watoto wetu shule na hatuna pesa hata ya kuwanunulia uniform, itakuwaje kule na walimu naye wana pesa? Hii pesa sikipatikana ifanya ile kazi inatakikana. Kae majopiny othalie kod komiti no kagikone gidwaro mondo kuponi Safaricom iuso to maromo shillings bilion 240 ketie gedo mag ndara kod kunde mag somo. Hisa ambazo zinauzwa za Safaricom ambazo Vodafone anapewa 10%. Sawa. Ni gani hizi ambazo mwananchi wa Kenya haizi nunua? So angalia hapa. Ni sisi maskini kwa sababu hii pesa ni yetu. So Safaricom ikienda kuuza ile shares si pesa ya serikali bali ni pesa ya nani? Sawa. Kwa hivyo sisi tunase kuongea kusema mimi si support. Pinyo medolero ni gin kod chich ni pesa no dwarore mondo chuogi chike moko mabiro tai makare manyalo miyo ok biti kode chudo magope kata lal kode weche mag mibadhi mamoko. Buy the shares, or is the government who approach Vodafone? Because there is a price of 34 which has been put there. I guess Safaricom being a very growing company, maybe in the next 1 year, those shares will be even 50 shillings or even 60. Jokanyo dwaro ni mondo jokenya mondo bedie kod pok mamalo e kata odoko ni bei mag pok gisani osekelo achiedh nade e chiro jood bura. Koro biro chungo kendo keto e tim paro mawuok kuom jopiny e lipot michan pedhi ne od bura jumbe ariyo mabiro. If this transaction has to succeed, they must see where the proceeds go, and that must be ring-fenced in law. And all those views and all the other views that you've raised, we are going to, and of course the issue of equity in terms of distribution of those projects. We want that if it goes to those infrastructure projects, they need to be identified early, they need to be equitable. We want the government to invest these resources in commercially viable infrastructure projects that will bring in income to our country. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Wang'iyo motende kod weche mag arita nyakora Ramogi kama jopiny manene kod mirima owang'o ute auchiel e dala gi japuonj maduong' ma itudo kod nek mar japuonj manosedhi rutaya Joseph Owuoth kod minode e gweng' ma Wikawete kar chung od bura marangwe. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, masira makamano biro kaluwore kod wach mar lawo rolo e kind achich kod ji ma onegogo.
Japuonj manosero taya Joseph Wuoth ne ochadhi ma onegi Jumapil kalore kod ywaro kiwekio mar lo kaminode Pamela Wuoth to ne otho otieno ma pinygo kawuono e osiptal kama ne oringe kode bang' kane omonjgi gi japuonj maduong' e skul primar monyege Peter Gong ma pod olal nyaka sani. Jogweng' mane ni kod mirima mager bang' yudo ripot wi tho mar min od japuonjno ne odhi omonjo dala Peter Gong kama ne giwang'e ute 6 kama oting'o ute mag japuonjno, ute wetene kaachiel kod mag jonyuolne mane owang' te gi mwandu eigi ka puothene mag niang' bende jopiny otiaye mach yor chulo kuor. Komanda mar obila e sub kaunti mar Rangwe Magdalene Chebet ne okwayo jopiny mondo oremos kendo kik gikaw chike lwetgi kane oyango ni japuonj maduong'no nyaka sani pod olal kendo obila dhi nyime koluwo ndache. Indeed, what they did is not right because the wrong cannot correct another wrong. This aspect as is on the run. We are pursuing to make sure he faces the law. Kenda rita kwe sub county mar Rangwe kotele ko jalup commissioner sub county mar Rangwe Robert Nzuki manotimo limbe gweng'no matemo kwe mirimb jopiny ne oseonek mar Joseph kod minode ka okone wach lobno ne osetere doho kendo doho ne onego gol ng'eto mar tarik 18 mar dwe ni kane osingo ne familia mar japuonj manonegi ne kod minode ni nyaka giyud ratiro margi. Kama ilikuwa kotini sasa tungegoja mahakama ikuje itoe suluhu. But what does also this one tell us? Ni kwamba tuko na mbinu zingine badala, yani we have got alternative dispute resolution mechanisms za kutatua hizi mizozo. Jaod bura mar Rangwe Dr. Lilian Gogo mane olimo familia mar japuonj mane onegi no ne oseyo kitenek makoch mane onege go kaachiel kod minode kane okoni obila mar Rangwe mondo nono wachno matut mondo familia no yud ratiro margi. To kara walaro lo mar ang'o jodalawa en lo pango en kie pango en aparo ni en jachien moro. Maybe there are mental health issues here. Before we get emotional, we really need to address mental health issues among our teaching fraternity and community. They could also be going through a lot of duress and they are just looking for a small trigger, and probably, just probably, this is what may have happened here. Jaod burano bende nokwayo jopiny agweng' ma Wikawete mondo oremos gi kinde ni kendo ginyakwe kane okonogi mondo koro giwe thuolo ne obila mondo tim tijgi. Adwa ni mondo akwau kaka josori kachiena ni waketuru ang'o? Waketuru kwe. Another wrong does not right a wrong. Ka gimaracho osetimore to timo kendo gimoro marach ok los marach manotimore nade? Mano osetimore. Kwayonu kaka mjumbe mar Rangwe kwe. Okang' na wach ni gimotimore ni ber. En gima lit. To jachien okale ang'o e lo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jodak Mama Kalda e sub-county Manyatike ne obago ng'anyo ka giywago rochruok mar arita e gwenge makono. Otieno manyoro jo ohala ariyo matimo ohala e senta Mama Kalda nyoro ne oyudo hinyruok bang' jonyore monjogi kendo mayo gi mwandu ka oriwo koda ka omenda. Jafwambo marwa George Juma miwa mathoth. Ng'anyo ni mano bae ko jodak Mama Kalda obiro mana bang' dala achiel bang' ka johala ariyo ne oyudo hinyruok bang' ka nogo kod lisasi kod jonjore mabe no magi mwandu mopogore opogore ma oting'o omenda mabe nyaka sani koro pok oyangi. Offices te mag sirikal man ka onge man gi gimoro unless ong'iew gi manyien nikech kuo itimo manuo kata ng'at achiel mosemaki miwacho ni kawuono to nwamako ng'ato onge. To wamiyo security team motelne gi bwana DCC ultimatum of 2 weeks ni wadwa neno changes. Change mokuongo en nitiere polisi mosadak Nyatike ka higni gi higni. Tike waka wasedake gi kue higni te makata in gi pesa inyalo ninde ndara kanyo kinyi chiwi dhi odi onge ng'ama donjre kodi. Wach bunde modonjo Nyatike ka sani odwa buoga Nyatike tin. To wan koro gima chwanyowa kabisa ni security ma Nyatike is so reluctant about the occurrence. Jodak Mama Kalda ka otele kod MC margi Felix Okwanyo wach ni ma otelo ni monjni jogo machichgo ni jonjore ne omonjo lisasi e kar dak ni juma achiel mokalo.
gima otimore ni ok gima ber. Jothurwa ok gima ber. Nikech pok otieko jumbe ariyo eka Lisasi omuoch ka. The same ndara kama Lisasi omuoche no. Be Lisasi nyocha komuoche nyoro. Na aparo kaka ng'at ma layman. Ni no nego benien kama polisi osiko karingo mondo miongi kama Lisasi omuoche ni. Nikech omuoch Monday to the next Monday Lisasi chak muoch. The same time machalo gi mochien chan. Polisi wa manyateke. Mondo mi wang'e ni wan gi polis machiegni. Nonie uru ng'ama nyotimo timni. Mondo wayudie duoko. Mondo wabed kod gadieri ni wan gi security Nyatike. Mwaka hii yenye tunaanza tumeona kwamba Nyatike imeharibika. Tunaomba tu MP Marwa wetu na serikali wetu ambao anatulinda ili watoke nje watulinde. Okwanywacho ni rochruok mag arita kwe nyaka sani koro ketho wala kod yore nengo mamoko e gwego mag Nyatike. Nyiso ni jogidwa tieko ekonomi mar Nyatike. Mine wa kama tiyo matek madhi menyo kama tek okinyi. Nyiso ni jogi koro biro keto life gi at stake. Tend arita kwe sab kono ma Nyatike ne osingo ni koro gitimo pedha ni jonjore ma itudo kod monj machal kod mae manowe ka jowala no donjruok mopogore opogore mar Lisasi. Mfanyabiashara wetu ambaye alipigwa risasi na kunyang'anywa pesa ambayo dhamana yake haijajulikana na wezi. Askari waliposikia mlipuko walienda huko mbio na hao watu wakaweza kutoroka. Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Bendege kwa Uganda mondo koro tika mara achiel kod tenda itakwe mar kedo kod jonjore. Washikadau wote tukijumuisha pia wananchi tutakutana na tuhakikishe kwamba hakuna kisa kama hicho ambacho kitatokea tena siku nyingine. Ne jowa modake Nyatike ka nitie jowa mowuok kuonde mopogore opogore nikech ka en kar menyo. Onge ng'ama inyalo tam nok nyal dhi menyo e area moro. Koro ng'ama biro menyo gi bad intention imbe waketie rada. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nonro yango ni tho mar japuonjre Brenda Kinyi mar Njoro Girls chalo ni owuok e tuo mar malaria mar obwongo mano bang' ka nyocha ne obedo matuo e skul kata otere osiptal chieng' tich abich mokalo. Laktar Titus Ngulungu ema otimo bero mar ringre japuonjreno kendo yango ni obwongo mare ni okuot kendo ne ng'ado muche. Ma timore kinde ma jopuonjre ma jo klas 11 kod 12 e skund nyirino ma Njoro ogony mondo dog pacho kalure kod liet manobedo e sikunno bang' tho mar japuonjreno. Japuonjreno ibiro iki tarik 14 mar dweni e kaunti ma Siaya. Initially tulikuwa tumeona kama alikuwa dehydrated, alikuwa na kitu kinaita cyanosis, kwa hivyo mwili yako anapata enough oxygen. Alafu in conclusion tumeona kwamba kile kimemuua ni kufura kwa brain na kutopumua vizuri. Acute illness means it's a process that has developed within very few days. Yes. So if you give the treatment at the right time, then you'll be able to manage the condition. Yakora mogero kamano kumiero Ramogi TV dakika 20 koda achiel bang' sa 3 mar otieno. Weche manyien mago imore biro ni kamoro amora maintie amora ahinya nikech ikete kaneno ka ote mago donjo walith gi mana matin mapiyo piyo ni TV. Ramogi TV neno maler kendo yo madimba ato wuod Koduma Kanyamwa ema wacho kamano. Erika Moso kawuok Kopero wacho na moro gi chenro mag Ramogi TV kendo weche manyien biro nwa maber ahinya. Kasto Rolex Onyango kawuok Pany Komolo Newsler gin gi mamagi nyaka menya. In bendero kamano kuom kete e Ramogi TV e odhiambo ma kawuono. Wajeni kaka jokara chuonyo pod gin wan gi lit e witho mar Yuora Mikai Dolphin Achieng' mayande en chief officer e migao mar somo kendo bang'e obedo e migao mar owere sirikand kaunti ma Homa Bay. Mos ahinya Reverend Zachary Opapa emo orote makamano kendo wacho ni Ramogi TV weche manyien mago imore nyiso gik matimore e piny Kenya kata kinde ma pod gin kod kuyo. Pole sana Reverend Opapa. Kao bende kwa Ramogi wang'eyo mamoko bende awinji makare kendo Ramogi TV neno malera ahinya weche manyien mago imore
morowa nikech ginyisowa kama piny ochomo gi kama piny dhiye. Jawelding ma Mamboleo nena maler kendo wacho ni mano owinjo bed ni kawo okenge mag neno ni arita omedo bedo e kor gwenge ma pacho ka mondo geng' midhiero machalo kaka matimore gwenge ma Nyatike. Makamu ng'isa ni gona erokamano ne jo Kisumo kuom rwako president kokelo pesa mag nyota ne youth gi Dr. Raymond Omolo. Wacho ni gisu through Singapore gi Oburu Oginga to kod president ng'ama nene pek to bende ng'ama mena kore nikech jakom Raila Odinga nosekelo demokrasia. Mano makamu mawacho kamano. Ilo kamana ahinya in bende mejo kwiri mauda lego ka ugagi. Wacho ni aparo ga kinde duto ni japuonj en ga jok ma odimbore to kare pacho osebedo ka wuonda mogik aneno ka Honorable Dr. Lilian Gogo Nyalego Marangwe owuoyo maber gi jopiny mar gimed mana bedo gi kwe nikech pinyni ok ger gi koko. Architect Evans Asiyo mawuod Karachuonyo nyisa ni Bati awinjora mogi maler ahinya. Aneno ka jo UDA osegolo kokgi oko. Wan kaka jo ODM warito kendo waketo odwa achiel jorad Karachuonyo e debe. Mano Architect Evans Asiyo ema wacho kamano. Kelo loch majakiranda ka chieng' Ward 7 wacho ni Ramogi TV omako gweng' Sipwap kendo mako Mafuanda. Wacho ni weke jakolanya nowero ni kimi itimaya pek meli. Okelo loch majakiranda ema wacho kamano. Yina moda ka yweyo nyakora Ramogi weche gi thoth dakika 25 bang' saa 3 mar otieno weche manyien mag Imore dhi yweyo ka waduogo purwan gi mathoth kaka kawuono nying tich ariyo ng'eyo gwenge wa bende ok leo mako bedie. Med mana ketega. Chakre Donam Lulwe nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija tich adek
saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre malich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dere chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machini kendo nyakora Ramogi bang' wuok e ywe wadhi nyime. Somo poko chakore makare ne jo grade mar 10 kaluwore ni buge te poko chwal e sikunde ahinya to mag klasa mar 2 kod 1. Ywak bende nitie ni buge go ochwal ma oleo kendo thoth jopuonj pod kawo sa mar kalo e wigi kendo yango malong'o gik ma owinjo bed ni gipuonjo jo grade mar 10. Kaka Judith Omondi lero, ma biro e kinde ma jatend migao mar somo koni 60% mag buge osechwal ka moko kuom jopuonjre manok e sikunde mag klasta mar 4 inyalo dar ka itero e sikunde mamoko. E juma mar 3 bang' donjo mag jopuonjre mag grade mar 10 e senior school, somo chalo ka gima pok ochakore kaka dwarore kata bed ni odong' matin ne jumbe 3 to jopuonjre dhi e yweyo madundo kata half term. E skunde ma somo osechakore, somo ahinya to mag kwan kod sciences pod yware kaluwore ni buge mag chwalo somo gi pok ochopi e skunde. Skundwa kae wasechako puonjo mar CBE kendo jo grade 10 ni e class kendo puonjo dhi mbele. Waseyudo buge kata kamano ntiere buge ma pok ochopo e skunde. Aparo ni okwan kendwa lakini pok wayudo buge me kwano, buge me Kiswahili to gi sciences. Moko kuom skunde oseyudo jopuonjre ma kwan gi oromo puonjo, kata kamano jopuonj mag moko kuom lony ma jopuonjre oyiero onge kendo nyalo lal poni duol mandiko jopuonj TSC okoro jopuonj. Dwa kwa jopuonj pod wadwaro moko. Kalure gi population ma nyithindo e school, jopuonj dwarore ma nyalo konyo puonjo subjects kaka media technology, wan gi subject kaka marine science gi home science. Koro kata ka wadhi mbele kaka school kendo watemo manyo jopuonj, de wagomb ni serikal be mondo mi wa jopuonj moko mondo mi wapuonj nyithindo gi e yo makare. Ma kata kamano ok chalre skunde duto ma pacho ka. Walimu achiel kuom skunde mag cluster 4 e county ma Kericho kendo ka buge duto osechwal, kata kamano jopuonjre gin mana 5 e klas, 4 kuomgi gin mane otimnegi apedha kod ruoth ma gweng'ni. Penjo maduong' kaka somo dhi bedo kaluwore ni jopuonjre gi duto ni kod lai ma opogore mag somo. E skund sekondar ma Obambo kata kamano, jopuonjre ma oa mabor odhuro kendo dwaro nitie mondo mi oger kar nindo manyien. Nyithindo noa kuonde maboyo kendo gidwa ni mondo gidag e sikul. Kanye ma wan gi shida kendo wakwayo ni kwa nyalo yudo dormitories moko to nyalo konyowa kabisa kaka school. Otherwise wase embrace CBE kendo watiyo matek mondo wane ni wachake maber kendo nyithindo gi owinjo kare somo mondo dhi maber. Jatend migao mar somo Migoso Gamba nyicha okoni gichano riwo jopuonjre ahinya to ma ochopi e skunde mag cluster 4 kamoro achiel mondo mi puonjogi obed mayot. Judith Omondi, Ramogi TV. Kowere kod mago United County ma Migori bando jopiny gope mag pi maromo siling $54 seche ma jopiny giwegi e county no bende dwaro mondo tend county ma Migori omigi pi e yo makare. Jojuma nigi mathoth. Jodak e kaunti ma Migori ywago nok mar pi mos bende kinde ka kinde. E seche, maten migao mar pi e kaunti ma Migori bende kwayo
jopiny mondo koro chul gopego mag pi maromo $54 magiwacho ni bende koro osemiyogi pek e chulo bil mar stima ma igogo pi. Moko kuom jodagi boma Migori wacho ni maino koro onego ket kod tem piny owacho mag kaunti ma Migori e cholo pi maler ne oganda e boma ma Migori kod bombe mamoko. Migori ka wasebedo kata mana gi shite mag pigegi, inyalo yudo ni kinde chieng' ma wadwaro pi ahinya to pi onge, to kinde ma koro koth burore ma koro piny okethore gi koth milando mafuriko tiyudo ka pi nitie. Koro en aena ni mondo mi ng'ato rid nat mondo mi sekta ne moro ka moro odhi makare. Ahinya e bus park kuma samoro wabede gi chope mag jopiny madhiye, chope ka ok didhiye ka pi onge, chien kucho pi odwa bedo molal molo dwa achiel mangima. Koro iyudo ka tich bedo matek ka pi onge, to jopiny bende ng'eny dwa nokonyore, to en samoro pi miomo e aora Migori kucho. Area moko koso pi nikech kidhi kuonde gi yudo ka jokuon odhi oturo gik machalo kaka gate valve, kendo gikawo gigi gidhi giuso Jua Kali. Wan gi kisembe mwakunyo mwakete sola ma bende miyo ji pi. Sani jokuo kendo idho sola gi kwalo sola. Mae bire kindeno ma migawo mar pi e kaunti ma Migori bende wacho ne gisetemo chwalo pi ne oganda. Kata kamano, gisebedo kod midhieche mathoth ma oting'o omenda mathoth, ma bende gichulo mar sitima ma igogo pi e dwe ka dwe. Jatend migawono mar pi e kaunti ma Migori Silas Onyango wacho ni gitiyo kod omenda maromo $8 million dwe ka dwe e chulo bil mar stima, gino ma bende koro kelo pek. Assure ne by next month awendo mosebedo maonge pi dhi chako yudo pi. Nikech stima kobiro to biro gi bil maduong' kabisa. Sama bil biro maduong', remember ka wachulo pesa ni every month wachulo 8 million. Onyango wacho ni biro ni jopiny ma bende osebedo ka yudo pi nyaka sani konti kod gopegi maromo $54 osemiyo gibedo kod pek mokalo e chulo bil mar stima ma igoyogo pi. Sani wabandho siling' mokalo $54 monego chulnwa mondo mi eka wachul stima. Koro wakwayo jopiny bende ne komiyi pi, wakwayi ne mondo ichul pi. Kichulo pi, eka wayudo pesa mwanyalo chulo godo mshahara mag jotich, kendo wanyalo chulo godo stima. Waseoro bills ne yawagi, kendo wasekwayo ne mondo gichul gowi. E okang' mar duoko piny omenda ma itiyogo e chulo stima, tend kaunti ma Migori kawo kalo kuom migawoni mar pi wacho ni koro nyime kod keto kenge mar tiyo kod tekono mar chieng' e goyo pi. Yo machielo ma wanyalo tiyo godo maber mondo wago pi e yo mayot en tiyo gi sola. Sondegi osebedo ka en gima bende dwaro pesa mang'eny mondo mi waket sola. Nikech nok mar pi e kaunti ma Migori bende koro ikelo kod gigo machal kaka oro ma bende osebedo kokwako kaunti ma Migori, migawo mar pi e kaunti ma Migori bende sani koro biro kod odiochienge mopogore opogore ma jodak e boma Migori koro nyalo yude pi. Kendo wawacho ne e kaunti wani wasupply pi, to pigni sani watimo ne gimiluongo ni rationing. Matiende ne wanyalo miye jomoko bang' dakika, bang' seche 3 wachako duoke kama bende ne ka giye to ging'iew gik machalo tangi ma ka pi obiro to pi donjo ni e tangi kendo idong' ka in kod pi mitiyo godo. Kuom kwan jogo mosetudi kod pi mar fereji e kaunti ma Migori, lipot ma ogol kod migawono mar pi e kaunti ma Migori yango ni kwan ute malo gana par kod stud kod pi maler, pi mar fereji e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar jodak ma Nairobi koro dwaro mondo sirikand kaunti ma Nairobi ochung gedo mag ute duto madhi nyime e kaunti no ni wira ni gero gi e tok chik. E bwo riwruok margi mong'ere kaka Metro Alliance, jodago koro tero sirikand kaunti ma Nairobi e doho ka giwacho ni nyaka ne kadh chik marango chano gedo e boma ma Nairobi 2019 nyaka sani. Sirikand kaunti no pok oketo gigo madwarore mondo chikno oti kare, gima kelo gedo ma oya e boma. Simfus Okinda nigi ler. Orofa mabocho modhungore kendo migero kamoro amora kuom thuolo bora sani e chal mar kaunti ma Nairobi. En gino makoro miyo jodak ywak ni chal mar gedo makamano keto alwora kendo ngima oganda kama ng'aw. Riwruok mar jodak e kaunti ma Nairobi mong'ere gi nying mar Metro Alliance koro dhi e doho mar chungo chenro mag gedo mag orofa mabocho madhi nyime kaunti ma Nairobi wira ni timogi e tok chik. The petition seeks judicial intervention to stop the ongoing illegal developments, to restore order in planning and development, and to protect the constitutional rights of Nairobi residents to a clean and healthy environment, public participation, access to information, and fair administrative
action. Since the enactment of the Physical and Land Use Planning Act 2019, the Nairobi City County has failed to put in place the most basic statutory planning structures required by law. Failure to constitute the County Physical and Land Use Planning Consultative Forum, and this is mandatory under the law. Kotene ko jakom mar Gindi Rangu wa Maina, jodak olero ni kata obedo ni gisebedo ka giketo twak monywako jodak ma Nairobi ma ok mor kod gedo madhi nyime, temo bede twak kod 10 county ma Nairobi ok osenyago olemo. We as citizens and as Nairobi residents, we are doing our part to make Nairobi livable, sustainable, environment friendly, not only for us, but for future generations as well. Surprisingly, when we go to see the authorities, instead of meeting the same enthusiasm, we encounter hurdles, barriers, setbacks. And these people are the same people we are paying precisely to do the job. Dich mar boma gi thuolo ni, jodago wacho ni othungo I boma, kendo jomodake kalo achiedh nade mathoth. Nairobi is turning from green to grey. That's what's happening. The few green spaces that were there are quickly disappearing because of what we are doing. So on one end, government talks about tree cover, but on the other end, developments are being approved with no space for even a shrub. Even a shrub can't grow in that space because when you go under it, you realize there was a parking lot that was hitting beacon to beacon. It's unthinkable, it's unworkable. When you look at the infrastructure around it, there are no proper roads. The sewage lines are all a mess. They were built in 1960s. The electricity, when they are brought up, you find that most of the time electricity does not even work. So you wonder who is planning and for what? Kamano bende gilero ni ogimor kod kaka sirikal ok dew ute migero maricho mamoko selwar kendo ka ngima oganda. Today, the funny thing, nobody is talking about the people who approved that structure in South Sea. All those guys are still working. That's how serious we are. Nobody has, actually, there is no action. In any other democracy, the governor himself and everybody else would have gone home. Some would have gone to prison. But we've swept it under the carpet. We've moved on like nothing ever. The Mradi fire, a gas plant. Guess what? They're rebuilding. Bura makamano ibiro win tarik 17 dwe mar ariyo higani e doho mar alwora kod lope. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni gavana mar kaunti ma Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir osingo mar kelo thek e kind tender Little Theatre ma Mombasa kachiel kod kambi mar reru ma Kenya Railways. Ma en bang Kenya Railways chwalo ote ne tend Little Theatre mar dwaro gini gidar kanyo mondo kagi koni alworano en lop Kenya Railways ma bende idwa tigodo e gero e kar tiegruok. Gavana Nasir okoni winjruok ma sani nitiere en ni Kenya Railways ni thuolo mar duso kanyo kendo gero kar tiegruok. Mak mana ni gichiw thuolo ne Little Theatre mondo dhi nyime gi chenro maggi mag nyiso kod jiwo talanta mopogore opogore mag rowere. Kwamba itakuwa imewachwa exclusive for the Little Theatre Club. Wamekubaliana ya kuwa katika yale mambo mengine watakaofanya pia ni kurenovate hii sehemu, and Little Theatre Club waendelee na shughuli zao za kuhakikisha ya kuwa mambo ya arts na culture iweze kuendelea. So far maongezi yanaendelea vizuri na wasanii fia yao ilikuwa tu ni moja, kitu chote isianze kabla an MOU ama an agreement imekuwa signed between the LTC na Kenya Railways. So hiyo ndio ilikuwa ni fia kidogo. Vizuri sana sisi kama wasanii tuwajibike, tuhakikishe tumepata hiyo MOU na tunaelewa kwamba auditorium, dance studio na ile side ni upande wa wasanii. Then wao watapata upande mwingine. We are welcome for partnership, and as creatives tukiwa na partners is how we grow. But now the modality and the structure of how that partnership should be is what inatutrigger. Wasanii ndio uja mbele, wasanii ndio burudisha mafamilia yote dunia hii. Kwa hivyo sisi bado tuko hapa, tutaendelea kuwa hapa na tutazidi kufanya yale yanayohitajika kama wasanii.
Nyakuramogi, bende isewinjo nying mar gweng' ma iluongo ni Kandaria mayudore Nyakache, kaunti ma Kisumu. Chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono nitie Kandaria. Kaka ikeronwa pile ka pile tich ariyo ma ng'e gwengewa gi Millicent Adhiambo. Nyakuramogi Ajuang, mana kaka nasingoni, singo ochopo kare. Warado kendo e telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya, ofuyo ma olworore, oduogo kendo ma olwar e kaunti ma Kisumu, kuma opiyo e gweng' ma ong'ere ni Kandaria, mayudore e sub kaunti ma Nyakach. Ang'eyo ni wan gi gwenge mopogore ma iluongo ni Kandaria. Kawuono wachako kod Kandaria ma Nyakach, wang'e ni tang'omio Kandaria kaka gweng' noluong ni Kandaria ei Nyakach. Wachako kod twak kowuok kuom jodak malworani. Ginyiswa ni to ginto Kandaria gi ma Nyakach ni ang'o momiyo nobedo Kandaria. Ne ntiere kwarwa ma wuod oywa mani luongo ni Ndaria. Koro aparo ni nikech en Ndaria kaluwore gi joluo ka ine nyingi no imeka mondo mi obed Kandaria. Koro ma dala Ndaria emomiyo en Kandaria. Kana penjo jaduong' moro nong'isa ni Kandaria ne en jaduong' moro mani luongo ni Ndaria. Koro Ndaria nobiro ka moriembo lang'o gi kabondo ma gin ne gidong' ka. Koro nomede leta K kasto luonge ni Kandaria. Kandaria kano onyuolwa ka. To Ndaria ne en owadgi Jimbo. Koro mondo mi koro luong kamoro ni Kandaria ne en Ndaria. Kandaria nochak Kandaria nikech nochake nying kwaro. Kendo ne en kwaro mohero dongruok. Kendo ne en kwaro mane neno ni gik moko nyaka bed maber. Bang' winjo paro mopogore ewi kaka jodak oselieko gino ma giparo ni dine mi chak gweng'gi ni Kandaria ei Nyakach kae. We koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng'ni ma Kandaria ei Nyakach. Ni kanye to ne ochakore nade. Kandaria en nying mowuok kuom kwarwa mokwongo. Ndaria en nyathi manonyuol kod oywa. Oywa chakruok mar Nyakach. To oywa nonyuomo chiege ni Atieno Nyakuse. Atieno Nyakuse nonyuolo nyithindo 3. Onyuolo Luo, onyuolo Jimbo Pijamioi, onyuolo Ndaria Ajuang'. Kosenyuolo jogi nonyuolo Dwan Imbu e piny Usonga. Koro ka Nyakach osebiro ma koro gisem kedo gi kano ne gilokano higa mar 1860 mano ma gikedo Rai. Koro Kandaria omuono Ongang'a emane jatelo mar Kandaria. Koro ka ji osebiro ma ji odhi nyaka nam, ma ji odhi nyaka Sangu, koro osepidh nopidh Tirma, opidh yath mimako go piny momuono jopidho. Ka Tirma nogo ka wiye chiko thim. Ka Tirma osego ka wiye chiko thim, koro Nyakach nochako mako piny. Nikech Nyakach nokwongo duto teno bang' kedo gi kano gi tikedo gi lang'o gi kabondo ne gidhi gidak Sangu. To Sangu kama ne gidakano ne diny. Koro kane gichako mako piny, ne gibedo piny ma giwacho ni gichako mako piny ka joka manywanda mako Miriu kadok malo. To joka Silwal koro mako nam koa nam Apondo nyaka chop Minyonge. Koro mano ere momuono koro kubiro Kandaria nopognigi pinygi kama koro waluongo ni Kandaria ka mondo nobiro moidho got kama odhi malo ong'ielore. Koduogo lor wang' Jaber to biro mako kama koro wantieni. Kama wantieni niluongo ni wang' Bith. Koro mae dalo mono mokwongo. Koro Kandaria duto mane Nasembo, Kandaria mane ni kuonde moko nodhi om nyaka Kandaria moko manodhi Kodera. Makoro Kandaria nobiro ka momake. Nying ma Ndaria en nying kwarwa manonyuol miluongo ni Ndaria. Koro ka jo Kandaria omako lo, koro giluongo ni lop Kandaria. Koro momiyo iluongo ka ni Kandaria. Nikech Ndaria emane omuono manyakwar Ndaria emokelo Kandaria duto. Dhout Kandaria te nika. Koro ka mako Kandaria moko nodong' Asembo pod Nasembo joka Miera. To Kandaria moko ni Ndwara joko Wuor. To Kandaria moko ni Kodera kod ka Kotieno. Kandaria moko nodong' Lisana
Kandaria moko ni Sango, Nyadina, Kandaria moko ni Pedro. Maendi Kandaria miluongo ni Bungu Sigoti. Sigoti kani iluongo ni Siguti. Tiende ni kal Waskoyo nobiro to got man kaka ni wuothe nyaka igo chungi, ok inyal nyaka ilagi eki kadhi. Got man kaka sani koteri kidhi ti ikadhi mana kigo chungi piny. Koro Ndaria ni ne en wuod Oyua machogo, iluongo Ndaria Ajwang'. Humb Kandaria Manyakach landore kod weche kata timbe mage. Wan kaka jo Kandaria iluongo ni Kandaria Kosogo. Nying mar Kosogo no wuok nikech wan jo Kandaria ong'ewa ni kwatiyo to wahero go koko ka winyo mar Osogo. Mano wang'ere go ahinya kendo wan joma hard working nikech wadak e wi kite. Watoyo kitego mane ji mwagoyo karwa kae. Kandaria ong'ewa kaka joma tiyo matek. Watiyo matek kabisa e yore mag puodho, e yore mora mora, yore mag education. Kandaria ka ni nyuomo nyako to godok thurgi tikawo Osogo, nyathi Osogo gi od Osogo itwene ng'ute kodhi go thurgi. Kosedhi go thurgi sama iduoke kom nyako odhi go thurgi nikech mano e teko Kandaria. Ma kodhi kucho to kai kosenindo mi iserwako wele nindo adek to duogo Osogo, nyathi Osogo nyaka dug dala mondi kore kodok thurgi kodhi yweyo. Mano Kandaria. Mami iluongo wa ni Kandaria yak Osogo. Nikech kitwa ok wachamo winy wan. To bende nitiere dongruoge ma Kandaria Manyakach osenyuolo e ngima jodak maluora ni nyaka ne ochakre. Kanonyuola ne wange hospital iluongo ni Nduga Health Center. Kunde wan gi Kandaria Secondary School, Mahamba Somi. Wan gi Akado Comprehensive School, wan gi Sigoti Comprehensive School, wan gi St. Frederick, bende wan godo private school. Kwadok e nderni wan gi 2 feeder roads mag Kisii, Kisumu. Stima wan godo tok ne villages te. Wan gi about 6 villages to apana ariyo kende adek mosayudo. Koro pontiere mar stima. Sani wantiere gi assistant chief ma mama mano dongruok maber kendo wafwenyo ni mine nyalo. Wan gi polytechnic mantiere e gweng'wa ka mana yudo ka onge. Wan gi udi mabeyo beyo makata kiya kucho ting'isi ni maka ng'ane. Seche gi kane onge Ndaria Mosogo ni di koro jogi osemuomo mochopo, wabedo kodgi kendo waketogi kachacha ma ok ginyal kalo ma gikiny kata jirani. Ma mano en dongruok maduong' nikech en Osogo nywako. Kata koneno bandoni to nywako ne bandoni no. Kwa biro ka ne wagero udi moluoro. To udi moluoro gi ni ng'olo yien, ing'olo sirni gi fundni kaeto itweyo kod minya. Kata obedo ni jodak nyalo kwano kendo siemo dongruoge achiel ariyo adek ei Kandaria Manyakach kae, rem kod kwayo mage ma pod gin go magigombo ni jotendgi kaachiel kod sirikal okelnegi e alworani ma Kandaria mondo Kandaria odongre ochal kod gwenge mamoko. Water Act 2002 mar Martha Karua, we are entitled to safe and clean water. Ok wayud pi kaka jo Kandaria kendo kata sani jowa nindo e aora, mine kod chuo kamanyo pi. Wan mine waruo piny e soko moro ntiere malo kacha, kendo soko no oting'o gwenge adek. Oting'o Kabodho, Kandaria kod Ramogi umbe soko achiel. Koro pi en challenge maduong' ma ka ng'ato nodhi soko nyoro to kawuono nyaka sama wuoyo kod ni pok wayudo pi. Wakwayo sirikal kony moloyo to pi kaka wan joma mine wadwaro pi kabisa. Waonge chiro ma wantiere kaendi wan mondu waduto te petho manelo. Waonge pi monego bedni wakonyorego. Gi sechegi population mar Ndaria tin kabisa. Wan ok wang'eny to wan e wuon Oyuaka, wan e weg Nyakach. Nikech kaluwore shida mar pi ok wanyanyuolore. Wang' ne yud miyo kanyo nikech nyowuok nyocha kawuono koko duogo. Nikech kaluwore gi shida mar pi ok wanyanyuolore. Wang' ne yud miyo kanyo nikech nyowuok nyocha kawuono koko duogo. Pino ema kade wayud kony mondo ywanwa pige kaka freji to wanyalo yudo konyruok. Chandruok wa maduong' mokwongo en pi. Gima inyo ahinya en chando yo malong'o. Yo malong'o dwarore kabisa. Medwa konyruok mar omedo ogen hospital malong'o ma ayawre malach mondo kar chandruok nikech karwa ka otieno ok nyal dhi kamoro. Koro wayude kama wan be wanyalo yude hospital mwathiedhore e yo mayot.
Nyakwaramogi Ajwang', mana kamano gikanye mochopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo kata ka ilimo gweng' ma iluongo ni Kandaria e Nyakach, to ing'eyo gimomiyo Kandaria ne obedo Kandaria, kendo bende kaka otudore kod gwenge mamoko ma bende iluongo ni Kandaria mayudore kuonde mamoko. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech asingoni kendo ne juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, orite masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Nyakwaramogi winjo kaka nying mar Kandaria kachiel kod nonro ma Kandaria ma Nyakach chalo. Kawasudo en ni kaka yor duoko piny midhiero ma ikelo gi kethruok kor lwasi ma ikelo gi nyamburko matiyo kod mauta. Piny owacho oketo ayanga chike manyien mabiro jiwo tiyo kod nyamburko matiyo kod teko sitima. Migawo mar apaya gi wuodhe oyango ni kwan nyamburko matiyo gi sitima biro kadho mag nyamburko matiyo kod mauta ka ogik higa mar 2042. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ambassador, Deputy Ambassador European Union. Piny owacho kawuono keto ayanga chike maget duoko piny kwan nyamburko matiyo gi mauta e pacho kaka yor duoko piny iro machido kor lwasi ma igolo gi nyamburko matiyo gi mauta. Chikno biro jiwo loso nyamburko matiyo gi stima e pacho ka gino ma igeno ni biro bero ochumi mathurka. An import bill of $6 billion, $5-6 billion annually for petroleum, and that we can replace and use our own geothermal. You know, instead of just wasting away geothermal at night or wind at night when we are asleep, we can be using that free power to charge our vehicles. And therefore, it makes a lot of sense for our economic development to basically adopt EV and run with it. Our vision is, of course, to be a leader in electric mobility transition, not only in this country, but it's in Africa. And how we want to do this is to create a path of putting up a sustainable and equitable transportation system powered by e-mobility. Migawo mar apaya kod wuodhe oyango ne gibiro chugo aput mabiro keto chik manyien no e tim aput ma ibiro chwoe kom gi jatend migawo mar apaya kod wuodhe, kendo biro ting'o jokanyo moya migawo mar teko, tend kor gwenge kod joket mwandu e sekta no. Okang' ma igeno ni biro duoko piny mauta ma ikele thurka. So I think from an investment perspective, EVs basically on the value chain have contributed to more than 300 million investments in the country. And with this launch, we see a significant increase in investment. This gives confidence to our investors to keep on investing in the country. Jokanyo sekta mar nyamburko rwako chik manyien no ka koro giko piny owacho mondo kas chenro mar keto tim chik no kaka yor bero kor lwasi kendo gero sekta mar nyamburko ma iloso thurka. Why would we want to be bringing a 6-7-year-old vehicle that is already beginning to smoke and that has been retired in one economy into our country when the cost of EVs are coming down? So we'll work on that together within the various technical working groups. Kaka yor jiwo tiyo gi nyamburko mag teko stima e pacho ka, piny owacho yango ni gibiro nywando kit nyamburko matiyo gi teko stima e nyamburko mag piny owacho. Ewi mano, sirikal oketo ayanga namba manyien kata namba plate mar nyamburko man gi rangi maralum ma nyamburko ma iloso manyien matiyo gi stima biro tiyo godo. Ponono ni weg nyamburko matiyo gi teko stima dwaro loko namba margi kendo yudo maralum no gibiro chulo siling 3,000. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar wakeni e kar chung' od bura mayudore e kaunti ma Siaya onyiso luoro margi ni tuoche kaka yaki e kind tuoche mamoko kod yemo iu kidek medore kuonde ma ikunye mula ahinya to e kaunti ma Siaya kaluwore kod ohala marach ma giwacho ni dhi nyime kuondego mar wilo mula kod del, gino ma giwacho ni koro nyaka tieki. E tok margi jofwamb weche jotelogo wacho ni ponono ni od bura mar kaunti ma Siaya mar kalo paro mar chik matayo ratich mine e kuonde kunyo mulago, to kata kamano nyithindo makiye nyalo medore mar gisefwenyo ni nitiere joma chuo matiyo marach gi wakeni ma ok nyal donje bugni mag mula ma ikunye mula e gwenge ma Siaya. Wadagi wach mino bed kod right margi ma kodhi tich to dhi no dhi tich, ok ne okelo chiemo to en was kuoni mesa en was kech osenind kode kanyo.
ibiro ga tedo gigi we say no, and it is a big no. Gold mining, cat sexual exchange osebetie, tuoche be nitie, HIV, spread of HIV and these sexual diseases mako joma minegi to mako joma chuo. Koro gikone golni okokonywa, instead otieko ji. Omiyo sirikal kako wachuno, it is high time you take action, immediate action. One ni jowa matiyogi duhanegi machal nadi, ngima gidirit machal nadi, minegi brotho to koro gimedo kelo shida nikech nyithindo giwe makie. Ipim kata nyithindo na gimotimre ka koli kelo pesa no chiemo e mesa ilur ka ketim. Kendo in ngama chiliel ni kendo ka idhi tiyo tich matek ma medi kata tuoche. To sirkal ma county nitie wacho ni wadag. Kendo wacho ni demand ni kata law enforcement, the police onego bed ni keta rita kwe. Onego bed ni timo patrols to ng'iyo mine ni tiyo kuro e conditions machal nade. Bengi maduong' mar Kenya Central Bank nyogolo siem ne oganda jo Kenya ma thoro tiyo gi node loso maua mag mich manyiso hera. Jopiny ogolo pachgi e wi okang' ma kamano. To ahinya e kinde ni ma koro oganda ikore ne dhialo odiechieng' mar johera ma en tarik 14 dweni ma idendo ni Valentine's Day. Thothgi arus, ka ng'ato timo arus, waswahili gilosogo maua, iyudo ka graduation be ilosogo maua moro mikete ng'ut cha, kata birthday. Koro ing'eni seche ma gilose no to gipine gi stapler. Koro ka gipine gi stapler otuch, mamiyo onyalo yiech piyo piyo. Mon matimo biashara be iyudo ka gin gikano pesa e kiduku. Ka ng'ato swet kaka ineno swet na ya timo zoezi, iyudo ka pesa cha dhiek. Odhiek koro onyalo ng'adre mayot. To kidhi e duka idhi miyo ng'ato pesa moyiech, ok odwa nikech oneno ni koro pesa moyiech nyatero kure. Aya conductor be iyudo ka conductor dwa nyuase mondo miye go police mondo dhano kik neno miye hongo. Koro mondo pesa no yar yot mondo oyieji. Kako bane no kane ka en kare oripo bed ne pesa iketo kamoro iketa kimiyago timiyago ka en gimoro ma imiya taketo fuko kni bane kaka bane no yor pesa mar Kenya okasire kendo okasire. Oken gino maber sana bi kata ka maybe ng'ato dwa golo present e harusi gin kaka chiwo, ng'ato nyalo chiwo kata maybe dapi, labda kabat, ka ng'ato nyalo chako dak koneno ni labda pesa kogolo nyalo bedo ne gimo marach. An wachna dagi kabisa nikech pesa ikwalo Kenya ka piny maru, kwalo gi mamoro iwinjo ni okwalo dhi kama mago ok gijaluoye, ma ng'ato kuchami kunjo pesa to ne jahera ni pesa no dhi tiyo nikech ok oyieche, en pesa ma dhi tiyo. Idhi kawe ikunje ti bane iriwe gi flowers itero ne ja girlfriend ni, obro tiyo gi pesa no mar nyiewo gimoro amora modwaro, pod odhi circulate, tende niya pod odhi tiyo kamoro amora modhiyo, ok en gima obedo ban no ok onyal tiyo. Koro sirikal gima onego bed ni gitimo maduong' kaka gavana ma Central Bank of Kenya, ong'i pesa mikwalogi kuma dhiye, owe ng'iyo pesa ma johera gi bando katero jomoko. Wachna dagi kabisa. Jogi nyaka watreat gi, to ng'eni kok watreat gi to kaka Valentine biro mbele ka, kok watreat gi kamano to ng'eni nyathi ma nyako nyalo kata weyi dakika mathin. Koro gina kwayo sirikal mondo mi owerego wachno owerego kabisa, nikech kaponi odwa ban wechegi to ber ka ochako from sirikal mamalo kata police be ikunjo negi pesa timiyogi, kata politicians bi kunjo pesa to miyo jopiny. Koro gini ber kichako gi malo mondo mi at least gini obed equal. Si pesa ni yako, pesa ni ya mwenye anafanya. Sasa hawangesema hivyo, hawangetoa hiyo kitu wametoa. Wangeacha tu pesa, wasichana wapewe pesa. Wasichana wanafaa watumie pesa. Gitimo maber nikech jomoko ne ketho pesa tek mondo yud gigo be, yani ne kelo pressure ne wan jok moko seche moko ok wanya yudo ama wanya yudo, ne miyo wa pressure. But koro kako gole no okonyo jomoko, an awacho ni erokamano. Ekoromogi wa kawuoyo machielo ma bende biro tero e weche mag tuke kamoro amora maintie no ka Evans Kidero mar Migori bunge la wananchi wacho ni giwinjo yo makare la mar Migori gintiere kod jako ma Charles Osewe, SG Timon
Miti manojagoro mar Migori bunge la wananchi caucus kachiel kod en Evans Kidero maen organizing secretary mar bunge la wananchi Migori. Erokamano nya Shemotho Soja in beni koni kete Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Brian Ochieng erokamano nya wuodo Koyugis kuom kete Ramogi TV kachiel kod bende Vina Mpesa Mariat bende ng'isa ni bati wan kod yo makare ahinya. Yiena mondo akaw yo kaduogo pod wan gi mamoko ma eno imore Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngima gi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wadonjo weche mag tuke kama jagoro mongirore migao mar tuke Elijah Mwangi okwayo johera mag rugby mondo wuog oko karom gi kendo gidhi mi lwedo tim maduong' mar chuo e tuke mag rugby ma pacho ka Shujaa kod mar nyiri Lionesses e tuke mag HSBC 7 division mar 2 mochan bagelap manyayo tarik 14 kod 15 madweni. Piem mar ndalo ariyogo ulieki ni dhi kelo mor ne johera mag tuke rugby. E kidieny mar joma nyiri Lionesses mar Kenya dhi rakore kod Brazil e tuke mag round mokwongo ka Shujaa bende dhi dunyore kod Canada. Tukego igeno ni dhi chiwo mor ne jogo duto madhi chopo e lap manyayo. 14th and 15th of this month, we shall be hosting the HSBC Sevens in Nyayo. And we want to invite Kenyans. Please come, let's cheer our people. You know where we have been in matters rugby. Let's come, let's support them so that we can get back to where we. Tim mar Mackenzie FC joloche tuke mag adhula e piem mar 4 ma tuke mag Tala Open bang' yudo loch mar gunde 5-4 e tukgi kod Sikund Upper Hill mawuok e boma ma Nairobi e tugo manyorumo kod Opicha Choma e tuke joma nyiri Sikund Katani nowuok joloch bang' chwado Raila Educational Center gol 1-0. Tukego ojayuore kod sikunde mawuok e kaunti ma Makueni, Kitui, Nairobi kod Embu e tuke mag opich lwedo St. Austin Matu noyudo loch mar 22-15 e tukgi kod Sikund Upper Hill. Katala bende noloyo Misiani e tuke mag sikunde nyiri. This tournament has brought together so many schools. We have brought together 83 schools and the teams were over 123. This tournament is bringing together teams to prepare for high school games.
We are the champions in handball, and we are the champions in basketball 5-on-5. Therefore, we really appreciate this tournament has really helped us to prepare these teams, and therefore we will go far. Etuke lig ma Saudia team adhula mar Al Nassr noyudo loch mar gol 1-0 kokalo kuom jatugo Sadio Mane etugi kod team mar Al Riyadh. Tugo mane obedo ni jatuggi Cristiano Ronaldo ne ok otugo tug ligno. Maling'ling' lieko ni Cristiano Ronaldo ne otamore tugo kaluwore kod ywaruok manitie kinde kod weg Al Nassr. To kata kamano, loch machalo kamano koro omiyo Al Nassr onyonore e thuolo mar ariyo e chung' mar lig bang' diemo team mar Al Riyadh ma bende giwuok godo e boma ma Riyadh. Giko mar weche manyien mag Imore tine ni erokamano ne in mikito wang'i Ramogi TV Jack Nyarmodi. Erokamano nyakuom keto Ramogi TV chakruok nyaka giko, ka in bende nyako Ramogi miyudo thuolo mar chwo wang'i kendo chiko iti weche manyien mag Imore. Puoch gi pak Iloya mosiro weche manyien kamoting'o director mara Mwai kaachiel kod Alex Obado, Asuza Jalony, Chalo kaachiel kod yawa duto mosiro wechegi, kaachiel kod jago picha Mang'ula Nesto Woodnam Chumbi bende nitiere ka. Jaloko mara obedo Belinda Phillips, kaachiel kod an mabende akiro ni wechegi achiel kachiel. Puoch gi pak ne waduto te kendo wamedo kwayi ni med kete Ramogi TV kata mano dichieng' makiny bende, nimar weche korka bedo mamit e chenro maru piny kaachiel kod mbakoromo. Mbakoromo koro bro dhi nyaka saa 7 mar odiechieng' ka odiechieng' makiny. Wapenjo ni to bende diponi nengo mar somo pek koso en wacha wacha? Sirikal tim ang'o? To jopiny to nigi ng'eyo mane? Janyuol nigi ting' mane? Ng'eyo mane ma gin godo? Sikul nigi ting' mane? Diponi skunde odonjore roko kiro mag jonyuol e yore mag chudo? To grade mar 10 wachne chalo nade nyako Ramogi? Sikunde midendo ni C1 omayo mbi sikunde midendo ni C4 koso ibiro tim nang'o mondo weche obed ni nyalo yiengore ma ok odiyo nyakonchiel? Ka kamano warom kiny e twak mar mbakoromo kochakore saa 4 mar onyango nyaka saa 7 mar odiechieng'. Gi thuolo ni to riti masane. Nyinga en George Bati.